oseonore gwengego kendo osebedo kakwalo transformer. Kadhi nyime apisas mag obila mantiere kaunti ma Nandi Chesumei gin mago mane oketho chieng' lita 2,800 mago mag kuong' ma oko puodhi bang' ka jopiny ne oseyuak ka giyango ni weche mag kuong' osebedo kadhi nyime ka ichwalo e gwengego. E chenro ma bende ne ochan kanyo kod kweth mag apisas mag obila mane ochako chenro mar timo apedha e gwenge mag Nandi Manyandwat to kod bunge mantiere e gwenge Manandi to kod tong' mar Kakamega. Apisas mag obila ne ochako chenro makamaendi e okinyi mar Tich Abich bang' kane giyudo maling'ling' kowuok kuom jopiny ni osebedi ka inyuo kuong' ma ok opuodhi kendo osebedi ka ichwalo e location ma Kombe to kod Kapsabet Town. Kaluwore kod jalup County Commissioner mano ma Chesumei Daniel Kate ne oyango ni gisechako apedha makamano mar kedo kod midhiero ni kabende ne gimonjo gwenge ma Tuiyo Bay to kod Kiptuia Ward. Mbaya, wewe ni kazi. Mbaya, wewe ni kazi. Mbaya, wewe ni kazi.